Machigni janeno ma Lolwe Tv en chenro mar nonro mar Oboke ka adwa lumo ni weche mantiere Oboke kawuono kinyi niendi mondo ing'e ni gin ang'o mantiere. Oboke mang'eny loso mne wach mar mafuta en gima lit ahinya ni koro sani endi jogo eko ma gin johanda mafuta omako mafuta mondo mi jo Kenya kik mafuta madhi Uganda gi Rwanda to dhi Kenya kama giluwo mondo gidhi Uganda gi Rwanda to onge mafuta. Such a big irony. Standard wacho ka ni reign of oil barons maendi koro en loch mag johanda mafuta gino sani koro ginjo maber ahinya. To joma gitimo maendi joma wacho ni en ni kiny IPRA bro golo new rates mag mafuta. Koro gin gi geno ni bro med mafuta nengo mafuta koro giloso billions and billions of shillings. Mano can be termed as economic sabotage. Kendo en grid marach kapo ni mane gima ng'ato timo mondo miyo hinyo ganda jo Kenya thagre malich kama endi en gima rach ahinya to ng'ato ling mna mos pimo mna piny nyaka dwaro pesa mondo migi supplementary subsidy mimiyo gi mar mafuta. Government nyose miyo gi pesa, why don't we have fuel? Mano e gima koro mondo wapenja ahinya. Omiyo pane government onego ni kawo very stern actions ne kambi matimo kama gieki. Oil marketing firms increased export to neighboring countries and withheld supply to local market, plunging the country into a crisis to spite the government for delaying stabilization refund. Now rogue firms could earn billions of shillings should prices go up in tomorrow's review. Every month when the energy sector regulator reviews fuel prices. Koro gini gigeno ni sani fuel bro dhi malo. Mane wach mantiere. IPRA has analyzed the daily petroleum loadings and noted that a number of oil firms have given priority to export loading while local market was left to suffer. Daniel Kipto, IPRA Director General. Mane gima koro kagiseng'eyo kamae, what are they going to do? Somebody should be punished for this. Gima wacho ni en economic sabotage. Economic sabotage maber ahinya. Mane gima aneno kanyo. Do you buy second-hand clothes? You are likely to be more stylish. Mane gime isika indi kapo ni rwako gale pomboto, nyalo bet ni leo ni masawa, nyalo bet ni ini goti nyiso. Mane ler mantiere wachno endo mar mafuta ndito Oboke ndi mar ang'wen nyalo somo ng'endo koro en ang'o mabro timre. 139.58 million liters of super petrol lying at the KPC depot. The stock is held on behalf of oil marketing companies. Manegi mantiere. 14% anticipated increase in the price of petrol in April-May cycle. EPRA will announce new prices of petrol, diesel and kerosene tomorrow. Kurma indi gima ko jogi timo kurma indi ngoni speculation of the market. Ima speculate gima onge. Paroni, we must now get serious. Big boost for Ruto as more parties join Kenya Kwanza and sign a deal. Manyoti Mrenyoro, parties mkonyo join Kenya Kwanza. Gino moja maendeleo party wa Kenya tujibebe wa Kenya party, Economic Freedom Party, Farmers Party, mangema koronore record Ruto samabende koro Azimio chiefs will meet to tame discord. Ni koro jogo kama gijentelo magazimio Bruno Mamondo mikoro gilosi ya watch mar kinyika kinyi nitire watch manitire. Kotu throws weight behind Raila, says workers suffer with him. My watch manitire ka indi koro kotu sa ni koro brosero Raila mano ya watch manitire. Identical twins selected to join same school. Muhwana and Mulongo had chosen Kapsabet Boys and Friends School Kamusinga respectively. The parents have another set of twins sitting KCP this year. My family manama twins. To wache nikoro marks that Collins Muhwana scored while his brother Joseph Mulongo scored 397. Magi gin nyithinde ng'ata achiel oluongi bende skul achiel be koro sani endi gin tiere gidhi Kapsabet gite. Hapa ni mano endo en gima ber. Reke squad officer turned gun on himself. A 35-year-old police officer attached to the Allied Presidential Escort Unit shot himself in the head and died in Nairobi. The officer, identified as Samuel Ngatia, allegedly killed himself in his house at the GSC Reke Squad Kenyatta Road camp. According to Juja Director Criminal of Investigation Richard Mwaura, the actual time of the incident was not clear, but his body was found on Monday, April 11th. Police gi nyaka koro chak ng'iane kaka inyalo konygi nikech mang'eny kawo ngimagi to ok en gima ber.
Magi weche mane nitie sana ka ndia pane omi pek kawuono. Samajini koro Lenku faces tough battle as three heavyweights seek to unseat him. Maya weche mantiere former Kajiado Governor David Nkedianyi nitie kada mondo mi ogol Ole Lenku. Kajiado South MP Kato Ole Metito besani koro mondo mi koro bed governor. Samende koro Kajiado East MP Peris Tobiko bedo mondo mi bed governor. Otoma wins ticket, rekindles governor's hopes. Mane wachman ntiere kanyo. Oburu Orengo cleared ahead of nominations. Osepange maika kasiana oketi achiel kachiel. East Africa Legislative Assembly MP Oburu Oginga and Senator James Orengo have been given direct tickets ahead of ODM primaries today. Branch ODM Chairman Olo Okanda said the party has also cleared Rareda MP Otiende Amolo and Ogunya Legislator Opio Wandai to defend their seats. From the information given to me by the NEB, we only have primaries for MCAs, women rep and MPs for Bondo, Game, Alego, Songa. Mr. Wandai confirmed getting certificate. Mane kaka no debate achiel kachiel mio onge gi matek. Mane kaka o debate kosa nindi ko rengo nyaka rakre gi odero wajonya mano endo e gima nitie kanye maduong'. Chelsea bidders now reveal new details as sale process heats up. Ndiye madwa nyiew Chelsea koro giwacho weche gi kuma nitiere ye kanye achiel kachiel. Chelsea nyodwa nego Real Madrid. Kata kamano Madrid no otonyo mana matin gi ekor sisi emanyagi konyere. Van Gaal says treatment for cancer was successful. Netherlands coach Louis Van Gaal said the treatment he had undergone for an aggressive form of prostate cancer had been successful. 70-year-old former Manchester United ambassador manager revealed his diagnosis. Simeone needs attack to start clicking again against Man City. Man City nti get Letico or the Chalnadi. Mane wachimantire kanye maduong. Sabene koro Liverpool brogo gi Benfica manuendo Anfield. The Star. Mystery suicide of Ruto Uhuru elite bodyguards. Bodies of two Reke squad members regular cop found in Nairobi, Mombasa within 24 hours. Mawachosenge wachima police makagi kacha gin gisiko giyudo mnaka wechete kuomgi kora kyange omyoge kaonge magi gin giwegi. Life unbearable for many as petrol shortage bites ene pod ngima tek ahinya ne oganda mapacho ka endi sama bende koro nok mar mo kata mafuta ni endi koro miyo ji winjo matek ye moloyo. To mna kaka isenjo kwa wache Oboke mokadho ni nitiere jo ohala moko ma osebedo jendeke timbegi gin timbego eko machach maketo jo Kenya mondo mi okadhie malit achiedh nadi gi modo lak machal kama endi nikech gito ma mondo mi koro giyudo ohala mabop mo magido mondo mi giosi. Aparo ni maendi en gima nyaka watamre kabisa kako gano jo Kenya. Aparo Kenyans are so good. Pinje makundi gimoko nyal timre. Things like this can't happen. The government must act decisively and mondo mi wangeni inyalo Kenyans are protected. Nikech jomoko tanga lingalinga ni gini magido mafuta. It's so bad. Revealed why there is major trouble in Azimio One Kenya Alliance. Mane wachmantiere. Lobby tells Ruto Raila to pick a woman as running mate. Maendeleo ya wanawake dorama mondo mikoro Ruto ge Raila okawo joma mine bednegi kaka mago joma buchung kodgi. Manyen. Millions wasted in invoice rent scandal. Residents of Kenya ambassador to New York vacant for 10 years as taxpayers fork millions. Mane wachmantire kanyo. Ni the official residence of Kenya ambassador to New York has been vacant for 10 years, even as taxpayers fork out millions annually to pay for the officer's rent elsewhere. The residential building known as Kenya House sits on approximately 2 acres of land in the American city. It is meant to house the country's ambassador to the United Nations in New York. As the house gathers cobwebs, the ambassador lives on a leased property for which taxpayers are paying annual rent of 23 million, about 2 million per month. In addition, the mansion in New York incurs annual maintenance expenses of $120,000 and an annual utility cost of $868,000 on the unoccupied property.
mane kaka oganda jo Kenya itiyo gi pesa gi marach. Nitie official residence ma ntiere godo mone obeni koro kuom sani endi aber ma mondo mi koro obeni ambassador kata jambetre ma Kenya mantie piny endo ma US tiyo godo owuok odhi odake mare moro kamachielo to maendi jo Kenya chulo ne maendi madiroma milion 2 dwe ka dwe to ma ogero ne beni koro odake oweyo. What is happening? Office of Political Registrar wacho ka notice for the registration of a coalition political party mangi makoro nyaka koro ing'e kaka kwedo ne mondo tim achiel kachiel and the Office of the Registrar of Political Parties is established under Section 33 of the Political Parties Act 2011 state office within the meaning of Article 260 of the Constitution. The mandate of ORPP is to register, regulate political parties as well as administer political parties funds. Koro Gwachonia. Register of political party gives notice to the public of registration of Azimio la Umoja One Kenya party, coalition party, which comprises 23 political parties which with particulars as listed. Coalition party symbol and colors. 1. Symbol of 5-star against a blue background in the midst of the words Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party. Colors again blue, orange, white. Mago kore colors magazimio. Coalition political slogan inawezekana. Coalition political party abbreviation Azimio. Constituent parties koro pangegi ka gintiere anoka opangegi gintiere chakre Jubilee ODM magote nitiere kanyo ka koro ing'iyo gi achiel kachiel UDP magote Movement for Democracy and Growth magote nitiere omiyo koro ing'eni parties maloso Azimio kanyo mondo koro ing'eni gin mage. Magi weche mantiere ka koro adhi mapiyo piyo sa orumo nyisa ni koro kaendi to ber mondo mi jiongi gik makamago mondo mi wabed gi kwe. Onge manyien matang'o wachi kanyo endo en mana ni koro oil farms burn their fingers kum one obeni koro riegi adier ma ywak ma jo Kenya nyose ywak chal ni koro ma bro timre. A clique of rogue oil marketers face financial losses after state approved chops on their import quota allocation as punishment for abetting petroleum crisis through high exports, despite shortage in their domestic retail outlets that have caused motorists, businesses, and many Kenyans untold suffering. I like this. In fact, the government should wield a big stick on them. It is Kenyans first. Everything you do, Kenya. Ni wa Kenya sisi kwanza, manegi manitiere. Ni sisi wa Kenya, manegi madumu mwenye wangio. Gimora mora matimre. Uhuru and Raila fight Azimio storm. Manene wachimosengi Oboke moko kande. Wachmar oil. The Daily Nation onge giweche mang'eny ahinya no ka bende kadhi kaendi to malich ahinya honge. Mana US President Biden, Indian PM hold talks on Ukraine. Magi weche mang'na chiuni. Foot in the door as Otoma wins ODM governor ticket. Maneka kanotimre gwenge gweko mag Busia ka wadhi nyime. City down play Fernandino exit claim as Atletico lie in waiting. Guardiola's captain breaks news of his imminent exit on the eve of big clash with Madrid. Mane wachimantiere sani ndiko Fernandino do mamondo mikoro owuogi e team nendo mar Manchester City. Kawono niendi en Manchester City gi Atletico Madrid, Liverpool progo gi Benfica. Ng'ano madhi donjo. Mane wach maduong' mantiere. Could there be more upsets? Mabro ng'eyo. Nyinga en Okelo, warom kendo odiochieng' makiny.